go and I take care of myself. Akene Rosa no kikino wi paro mar samoro chugo sikul. Mago mag samoro nyithindo bajire mano konyore to samoro no we sikul koro nek bene gidoke kalwore ga kwede. In paro mag mano mejole gi Rose sineno nade? An paro na kendo no program atin. Kinyalo introduce gimiluongo ni sex education in school. Dear. Introduce story mar early pregnancies. Yani anything to do with sexual life. Mano kinya ingeni kipuonjo jogi gigi school kata ka ngato duogo kosenyuol ko duogi school. Oko bineno pek mondo fit in nikech gini it's a lesson kaka English and lesson for 45 minutes. I think onego giket ni sexual reproduction also obed lesson like for 45 minutes mondo puonj gi onyis gini kata ki yudo ich oken giko mar ngima oken giko mar school inyalo dhi itiek gimitieko alafu duogo giwacho gani kuteleza sikuanguka en mokuongo rach mana kakoro ni in podi school tikelo mar adek mar ang'wen gi mar abich mokuongo kila ng'ato lwarga koro kinyalo kaginyalo introduce money school I think it can help a lot. Nikech bedo kora mna gi sikunde mawacho ni mopogore beda nyalo ni samoro nyalo nyayo samoro ng'ato nyalo wacho ni an wa makara mna ich kata bede ni ati